Sani be obiro to a stop. Kaka wa, kaka an jawer mag wende mag injili. Koro seche moko idwa ineno idwa dhi wer kamoro to ineno ka nyithindo be in go ka to nyithindo gi be ok idwa wene ng'at moro mondo oritni. Koro iyudo ka ber be mondo wati gi yedhe go, but watiyo kodgi maber. Nyithindo kata kokida tinde donge ji kapo nono Nyasaye ogwedho lweti tinyalo kata ndiko jakony e ot kacha makonyi dong' gi nyithindo. Kose mano bende kelo pek kaluwore kod chal mar uchumi? Mano kelo pek kolure kod chal mar uchumi, to be kelo pek kolure gi kaka tinde jok ma wayudo mwakete ot mondo oritnwa nyithindo. Jomoko kwaketo norit ok giritgi maber. Koro ka sache moko intiere kamoro, intie tich ka, to pachi nitiere e ot. Nikech joma waketo ritonwa nyithindo gi be sani moko kuomgi olokore. Iyudo kikete mondo oritni nyithindo to ok oritgi maber. Iyudo ka maybe ogoyo gi marach. Goyo nyathi ok rach, but iyudo kogo nyathi marach. Moro ma kineno ti kaka in ng'ama miyo mano kale e gine e pain mana wacho cha tiwinjo.